nikech jopuonjre kayudo maxi ang'eni seche go jonyuol bende okasre mana niero miwa index number ni mar mondo miwa or kanek mondo eda na duoko mabende ne yudo korka kori jonyuol norwako duoko gi manade. Jonyuol yes orwako duoko gi mor, lakini ok ni mor moro minyalo tang' gi oko mar sura, yani mor mar chuny, lakini ok ber. Gichulo fee ka ging'eni nyithinde gidhi kadho. To kata an ero ayudo C-plane mabe aneno kwache ne ok rach, lakini being niya ero an gi C-plane, sciences ahinyora, ok ni an kenda, wahinyore. Maths wahinyore, mok ni an kenda. Yani kila ng'ato hinyore ni Nyambira school. Koro gima penje niya, koso noketwa ni wan ma koro mondo bed ma fail terribly kamano koso, nikech jonyuol to yes gi accept, lakini gi accept gima nok gitimo. To apenji Dalton, kana ero koro dero duoko to koro seneno. Ni gombo mar bedango kata mana kapok duoko gi nowuok kata mana sane. Ni gombo mar bedango like your career choice. Kana donje school secondary mar Nyambira, nakao kang' ni adane chieng' moro kata chieng' moro achiel abe bede Nairobi International Airport niya abe an ng'at achiel kuom joma nyalo golo ndege lo katero malo, yani aviation in short. Lakini koro ka ng'iyo kaka KCC obiro timona, ok anyal dhi timo any aviation course nikech koro sciences have been yani imekuwa downgraded na sasa hakuna, yani nothing can be done. To dongonge moselal Dalton, podi nyalo mana bedo mana pilot. Nikech aneno ka mwalimu bende iloso kade nikech sani koso ida dok e school kendo koso Sharon, koso dwaro mari nango Dalton. Sharon Awinji. Wach mar dok e school no kata olit opek na kata jakajo manwa somo go, nikech ere kaka idhi chako convince janyuol ni ma ero nok atimo maber, lakini koro adwa ni imiya ne chance mogik mondo adhi tema ni kar manyalo. Ka ponia mane omi mokwongo ni chal ni ero ogitime kamano. Tek kata kuma na convince janyuol mondo oso lwete mfuko mondo ogol pesa odhi oso e school machielo. Yani conditions gi mana maka ineno. Koro gik ma yani timbre niya, yani wan jo kaka Nyambira students, yani chunywa lit. Ing'eni wacho niya onego bed ni idho got mondo mi ine piny, lakini chal mana kaka gima jo Nyambira te noidho got mondo piny onengi, yani mondo mi obed shameful niya ati yani Nyambira is like a school yani ma nyithindo okadhe. To gino be pod lit nwa niya nikech onge kaka ni ng'ato nyalo bedo a top student over these years to lakini kochopo ni KCC ng'ato yani Nyambira school cannot even produce even an airplane in the sciences. Dalton gino pod chando ahinya. Ero kama na enya momiyo ni wantiere ka gi Dr. George kanyakla koda Evans mabede biro bedo kata mana kaloso kodu kiny makawuono keni jopuonj mago Nyambira un biro nyalo mana somo nwa paro bende aneno moko kuom ote mopogore nyithi sekondar Nyambira bende aneno ote magu habro bedo kakao en wach moro malit kik waka kaka yem nono kamano. Dr. George.